County. Kwa kaunti ma Kisumu hateri nyake kaunti ma Migori nyakoro mgajuan kama jiareo oyudo hinyruok e tiendgi bang' kane ogogi kod lisasi e kinde rakruok mano bedo kod jogo mano riko ng'anyo kod obila e boma Rongo. Jo Juma miyowa lerno koya e kaunti ma Migori. Joerago mag Azimio la Umoja ne odhi nyime kod ng'anyo mar gwenge mopogore opogore e kaunti ma Migori. Ng'anyoni ne odhi nyime e yor kwe e gwenge mopogore opogore ma oting'o Awendo, Uriri kaachiel kod mamoko. Kopo ni maandamano nyalo miyowa kwe, kendo maandamano nyalo duokonwa bech mogo chien. Maandamano nyalo duokonwa bech mogo chien. Gi fee mar school watimuru maandamano. Moloyo fuel beche ni malo, wan go jende mag ongware ka. Sani kiwuok ka kidhi kata mana loka to bei mar mafuta bech pikipiki ni malo. Nyocha wadhi gi 20, obi wadhi gi 50. Garama ya maisha ngima ni malo jowadwa. Kora kwayo ni ya wawuoguru oko twatimuru ng'anyo gi kwe to kik wamul gir ng'ato ni waketho. Wawinjore uru maber. Kata kamano e boma ma Rongo rakruok ne obede kind obila kod jogo mane obago ng'anyo mabe ne oweyo ka ji ariyo donjruok e tiendegi. Pius Oguna kaachiel go Gregory Odhiambo magin joriemb boda wacho ni gin ne oriko ne gigoyo handgi mar boda e seche mane lisasi ne omakogi. Nagolo customer yoro sud katero yo Nyarach. Kurara kadno kochopo e junction Makutano. Mwaromo gi jong'anyo gi polise. Koro kwa mwakalo ne gi balisasi. Wapo lisasi omaka. Koro ka alora ng'iyo tayudo ka ne lisasi ogomo obaro tienda koro oloso bugo kodonjo e iye. Ne gi customer piko koya ofuyo kodi tawo. Mwakalo kumane jing'eny. Ogo kalo tanjo ka gimoro go bang'ana ka une ki. Koro kanyo eno kala wayiti. Jatendo obila e kaunti ma Migori ma Kwanjala ne yango ne ji ariyo lisasi mar raba ne ogo tiendegi ka oramo ne lisasi go ne oba kod obila mane riembo kweth ma jong'anyo mane temo monjo bengi. Ng'anyo ma kawuono ne othiro chenro mag wuoth kaachiel kod ohala e bombe mopogore opogore e kaunti ni ma Migori. Wane jogo eko mane ng'anyo ne odino apeini. Kaluwore gi gima masani omako jo Kenya. Momiyo jatendwa nowacho ni nyaka kawuono timbe nade. Wang'anye right marwa ng'ama biro tamo be onge. Wang'anyo nikech king'iyo sani endi be chiemo ni malo. Joeragi mag Azimio la Umoja oram ne pod gibiro dhi nyime kod ng'anyo nyaka chieng' piny owacho wij ywak margi ma oting'o pek mar ngima. Jo Juma, Ramogi TV, Migori. Katobedo bang' kata mana bang' ogai